Mokwongo Trevor, we kaka ng'ama tin akaw thuoloni mar gone jonyuol Albert mos mang'eny kabisa. Gino pod otamowa wuoyo kuom wan joma tindo nikech onge kaka inyalo kaw ng'ato. Ndalo machon niyudo ni kane wasomo historia ma Kenya ka, iyudo ka ninyalo mak ng'ato tiwacho ni otere detention without trial. Tiende ni oteri kama ang'enge oketi ang'enge to okani maonge kaka bura bura moro amora moyali. To kata ndalogo eko ne ok thor ne ok thor nego anega ji aoyaye. Although ne nitie tho moko mane waseneno kaka JM Kariuki kane oneg ndalo Moi, ne Moi owacho ni nodhi pinje maoko. Ouko ma Kasarani be kane onegi, kosenego Ouko tiwacho ni Ouko ne o commit suicide, onegore en owuon. Chana mana gi gik ma waneno dala ma South Africa, ndalo mane wasunge nego jorotenge. Omiyo en gima ok nyal paro ni e cell ma kawuono mar polis, polis onego bed ni kidhi e police station ema iyudo konyruok. To ok inyal dhi ni ok ter ng'ato e cell ng'ata ng'ata. Gimotere be ok en kata wach ma waluongo ni criminal charge. En civil issue. Tiende ni en wechego eko ma e kind ng'ato gi